Jong'ad bura kod jotije doho olando ni doho ma pacho ka ibiro lor chakre tarik 19 nyaka tarik 21 dwe ni kaka yor nyiso chung' margi gi jang'ad bura Monica Kivuti mane owito ngimane ka yudo thieth bang' apisa moro mane ong'ado buche chwade gi bunde e doho ma Makadara. Duol mochung' ne tije joyal buche Judicial Service Commission bende koro chwalo mbele chenro mar goyo kogno jong'ad bura mowinjo bed ni indiki tich e doho mar appeal kano winjo time tarik 18 nyaka tarik 21 dwe ni. Kagiwacho ni ler ma kamano koro gibiro chiwo nyime. Nyiso chung' margi gi jang'ad bura Monica Kivuti mane owito ngimane bang' ka nochwade gi magina e doho gi apisa mane ong'ado buche. Riwruok mar jong'ad bura ochungo chenro mag doho are tarik 19 nyaka tarik 21 dwe ni. Members of these two associations, that are the judges, the magistrates, qadhis, registrars, deputy registrars, judicial staff, will stop providing services from the 19th day of June 2024 to the 21st day of June 2024, both days inclusive. Riwruogego kamo ting'o mano mar jong'ad bura motisi ni Kenya Magistrates and Judges Association KMGA, the Kenya Judges Welfare Association KJWA, kod riwruog jotij doho mong'ere kaka the Kenya Judicial Staff Association KJSA bende dwaro mondo mi oger doho e yo makare ka giramo ni ok gichak gitie hema e ng'ado buche kaka yor jiwo arita e doho. Forthwith, the members of these associations shall not conduct any judicial proceedings in the open air, whether under a tent, container, or any makeshift structure. Gidwaro mondo michungi tim mar chije machope doho osebedo katimo mar umo wengegi e kinde ng'ado bura ka koro gilero ni onge ng'ata ma ibiro yiene donje doho ka umo wengene e yo mora mora kaka yoredo arita margi. That there is no court user who will be allowed in the court premises while in any form of concealment of faces by whatever means, unless on ascertainable medical or security grounds. And no objects unrelated to the business of the court or firearm other than that held by a designated officer of the court, as shall be authorized by the officer in charge, shall be allowed into the court premises or station. Gidwaro mondo mi piny owacho jiwarita e doho kaka yor geng'o maundu ma osebed ka itime doho ka bende giseo piny owacho kuom rem kao okang' mowinjore e winjore ma osebed ka itimo ne jong'ad buche. Early this year at the Mombasa Law Courts, an accused person snatched a gun from a police officer and made an attempt to shoot a magistrate. Luckily, the magistrate was saved when the firearm jammed. In Nakuru Law Courts, a magistrate was attacked and severely stabbed by the use of a screwdriver by a litigant who had gotten an unfavorable judgment. In Garissa, a court user attacked a judge. These are just but a few of the many attacks that have happened in the courtrooms. Paro makamago gilero ni ibiro twake gi duol matawo chenro mag doho JSC, duol mochung' ne jotije piny owacho SRC, od bura mamalo kod sirikal malo mondo mi kadhgi kaka chike mathurka. Our actions are intended to accord the Judicial Service Commission, the Salary and Remuneration Commission, Parliament, the Executive and the National Security organs time to deliberate on these very basic requests. Duol matawo chenro mag doho mong'ere kaka Judicial Service Commission ochungo chenro mar goyo kogno jong'ad bura mano owinjo ndike doho mar appeal, chenro mowinjo chakre tarik 18 nyaka tarik 21 dwe ni ka koro gilando ni gibiro chiwo ler ewi chenro no bang'e.